Samoro ma intie jara malulu TV en kine makare ma indie en cheno mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Oloo Mbaka. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche gweko mag somo achiel kachiel. Weche mag chenro manyasani mag somo kata new curriculum kwa keto kod dongere ka achiel kod duoko mar penj mar higa mokalo mar klas 12 ma bende nyaka saniri pod nitiere kod ng'ur koni kod kocha. Wadwa rango ka wantiere kod Dr.Eddy Odari studio e odiochieng' ma kawuono mar Wach studio. Erokamano Jeff, kendo mor mar biro kendo wuoyo gi jokanyana. Yes. Jokanyana mamoso uru ni misawa kendo mor mar bedo kodu kende higa manyien ni. Erokamano nya daktari arwaki kendo goni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo achiel kachiel kata bedo ni samoro ibedoga modich matek. Nyisa ni to daktari chenro manyien mar somo kata new curriculum pachi kaka ng'ama olony weche mag somo chalo nade wach nyiri kapok warango ni to kata ka en e pilot stage to en gima chalo nade. Jeff, hapa ni kaka ing'e maber ka higa nyocho chakore. Yeah. Nyocho wayudo onyiswa ni curriculum manyien ni chakore. Omiyo sama wantie ni onge gima wanya timo malong'o. To kaka isewinjo kendo kuonde mamoko ng'uro sebet ka gi kacha ni proper consultation ne onge. To kendo hapa ni jumbe mokalo go jonat nobiro mochung' mowacho ni koro gibedo consulted. Yes. An kaka ng'at ma bende ng'iyo wach somo to kendo manegi matiego joma somo. Yes. Akia ni consultation gi nat ni nobedo nade nikech ok ubedi gi consultation mubete e ot to kuwuok to une press ni we have been consulted. Nyaka wang'e ni sama waketo curriculum manyien wachako maisha mar nyithindwa. To gima be nyaka wapenjre ni to challenges mage mane wan go e curriculum makoro waweni. Yeah. To ang'o ma waseketo in place en ang'o mantie curriculum manyien ni madhi duoko kata madhi answer to the challenges mane wan go e curriculum machon. Magi gik ma bende nyaka bed ni wapenjore kabisa. To wadwa miyo curriculum manyien ni benefit of doubt. Yes. To gima nyaka wang'e ni kata waket curriculum moa e polo. Ka ok wanya address kata ka ok wanya chiwo duoko ne shida ma wasebet go e ndalo mokalo ka to onge gik ma wadhi go mbele. Nikech waneno ka en curriculum ma intensive to kendo kinene higni 2 ma piny gi basi gini kendo auchiel ma en adek kendo auchiel machielo kaka kwatunda adek cha. To nitie gik mang'eny mapok wapenjore. Chon kana biro ka mokwongo nawacho ni e Kenya ni king'iye hie. Yes. Nitie ji mang'eny maonge tich. To be nitie tije mang'eny maonge ji. Yeah. To kichaki ng'iyo kata jok mahero dhi e university, chaki dhi yudo ni nitie subject mopong' gi wanafunzi. To nitie subject mabe wanafunzi. Yes. Kidhi ng'iyo weche kaka kodok korka engineering, makoro oting'o innovation, odhi korka idhi yudo ka joma tin kabisa madonjo ka. To kidhi ng'iyo areas mag social sciences, idhi yudo ka ji ng'e. To nyaka wapenjre gimoro achiel, nang'o miyo koni ji tine to ang'o miyo koni ji ng'e. Ang'o makelo mano? Yes. Nyaka wabed ma kwang'e maber ni nyithindwa, sika wacho ga ni nyithindwa ok ofuwo. Nyithindwa gi nyaka tap talent. Ing'eni education nitie gimoro ma wazungu wacho ni you must incite emotion for a positive change. Manyaka bed ni nyathini kiseng'iyo kata ka en nyathi madwa ng'iyo man gi interest go picha. Ing'eni kochako mulo kamera kotin to kodongo ting'eni magi makoro en interest. Yes. To kidhi kendo kidhi e weche kaka mag subjects kaka engineering ang'o ya science based. Yes. Idhi yudo ni ka wa equip facilities piny ka. Ka nyithindo gi ok nya yudo experience gi gigi e piny ka. To kata wadhi ni koro idhi malo ni koro iweni idwa kelo structure ma koro kotundo malo kacha to ma yiero ma to ma yiero ma to ma yiero ma onge kuma wadhi. Nyaka wakuongo. En gima nyaka chakre. Yes, nyaka wakuongo wa address issue mar equity or equitable distribution of resource education. Nyaka wachak waket instruments mamiyo nyithindwa bet gi more gima gidwa timo. Magi gik ma nyaka wa address. Otherwise kata ma wabed go after 2 years wakel moro onge gima wadhi timo manyien. Wazungu wacho ni watimo things the same way expecting different results. Onge gima bro timo. Mwalimu daktari ne wacho na ndalo moko bende chieng' chande. Nini anore system wantiere godo en mar kalo penj.
ni janyuol gi japuonj orango mana ni ka nyathi otimo penj e wi 500 mano klas 8 to ne koyudo 350 kadhi nyime to kore nyathi mariek kende ji celebrate to ng'ama yudo 250 chande ji chako thire neno ni koro en onge gima nyalo timo e ngima kichaki duogo e klas 12 kaindi sani koro irango iwacho ni ka ok yudo C+ to koro mano in ng'ama fuwo kendo iyudo ka jomoko ni winjo kata migori koja chande nyathi moro ne odonjo mane kisima ma otho ka wacho ni oyudo alama ma oluor ni jonyuol ne osedhawne ni koro wasechulo ni omenda mathoth to onge gimitimo maber iparo ni culture ni bende wabro weye to curriculum manyien mikelo ni bende ene modhi tieko culture ni ma koro ng'ato ok dhi e somo koparo ni mana kakalo e ka an dhano. Jeff, curriculum ma watieko ni 844 yes mapani kaparo maber nochakore about 1985 ka to kaka curriculum ni nochako ni odhi bet hands on yeah en gima hands on itimo wacho gi timo to kaka curriculum ni nochakore ka nodhi mbele kinya paro 844 yes mane pod wan gi art and craft music ni puonjo gi mopogore yeah to nidhi yudo ni nyithindo are being exposed to hands-on experience. Kendo nidhi chaki yudo ni netundo kuonde ma mondo team experiment was always a requirement. Tango ma nodhi timore wazungu penjo ni where did the rain start beating us? Nidhi yudo ka adulteration mar 844 nodonjo. Maji mochako dogo wacho ni subjects ng'eny. Moduok gi mafuro of subjects manene gin ga 9 kose dhi oriw gi art craft and music. Oduok gi subjects abich. Important subjects moko kaka mane geography or GHC, CRE odhi oket gi okel gi together social studies yeah? Yes. Koro ne otim adulteration mar system ma system nodhi okethore to system ni anasika wacho ni beda ni 844 system ne oluwe from the dream mag jok mane implement gini sani di koro wan mabor kane watundo gimoro 2005 alufariyo gabich yes siasa moro nodonjo siasa mar university ma kila ng'ato dwaro university e gwenge ne wadhi ma wanego the local polytechnics mane wan go chon kana somo to nang'e ni kata ka ok ikale class 8 to idhi yudo ni nitie polytechnic mane dhiye mane wadhi yudo wan wayudo joma plumbers bedo joma loso pi bedo trend ka jogedo ne gibedo trend e local polytechnic magi tene wadhi wagolo sani ne wadhi wa replace polytechnics gi university makoro sani ng'iyo university koro chal those local polytechnics mane situation ma wasebete kae nikech ne waket a lot of emphasis on eventually we get a lot of emphasis e kalo penj my penj no dio bet elimination ma in sama koro kitine in koro yonge kumidhiye to beda ni ne wachak wa dock back to the tenets gima 844 cha ne dwaro mano was the answer to the problem ma wantie sani nikech sani gima ji kia ni in the next few years a plumber debate much more important than a university graduate to sebet nikech wadhi wayudo ka onge joma hands on koro kiyudo ng'amo bedo trained ng'ano ichulo mo koro my challenge ma wan go nadhi awacho ni sani bet gi one plumber give one plumber against 10 graduates nikech man is the only experienced person koro kata system mo wacho ni to me okane ka en gima dhi address problem ma wan go nyaka wachak wadoge culture mondo wang'e ni to nyathi mu Afrika ni puonjo nade ing'e ni wasebet ni wadwa copy paste wayudo gik moko from Malaysia wakelo gi wadwaro gi system wagolo moko kanye wadwaro gi system nyathi mu Afrika ni ne bedo trained in a different way ne wan jok ma hands on ka ni tin samoro kwaru kata dani ne puonji through stories no puonji sigendni machon ka mae kaka ne walane momiyo wacho ga ni kidwaro pando gimoro ne nyathi mu Afrika kete buko ko biyude to kikete story to make kendo kikete gimotimo cha to yude maber kabisa koro nyaka wang'ia ne system wani matut ni how are we going to move this from examination at the end of the day kata mai pod en examination pod odhi mabet passing examination mwalimu nawinjo ka jomoko wacho ni jok ma kwedo wach mar chenro mar somo manyien kata ni ukare kalam ma pod o insist ne odwa mondo wadhi nyime kod 844 ni wacho ni gin jok ma ok ohero change ni change nyaka bedi piny sani dhi digital okwanya wuondo man ok adier change biro as a process to change ma affect ngima dhano en gima dhi as a process okwanya wuondore ni chiwo kawuono tidwaro ma
nikech maybe idwaro nyingi obedi political mileage, aloso history, atimang'o. Koro onge ng'ama opos. To bende nyaka ing'e gimoro achiel. Ni samoro kidwa kelo change. To ng'at mineno ka kwedicha, mane ng'ama osiepni. Nikech ene motemo nyisi adier ni gini kaka timore ni pacha opogore. Omiyo ne giluong ng'ani machiegni mondo ipenje ni pachi no gi pacha ni wanya riwe nade to wanya yudo. To ng'ato kik wuondi ni ka ng'ato nitie ma opposed to mano ng'at ma ok dwar change. Change kila ng'ato dwaro ka. To bende waseneno change gi to change moko bende mano kel bende sani koro wane mwaywak ni wadwa no golo. Kata na 844 system adulteration mar 844 ne en change mane ji dwaro. Mane dwaro ma subject no golo chiko. Sani koro kendo joge ma koro ywak ni gini ok konyo. Omiyo nyaka wabed jok moyie process. An shide tija ka ywak na ka obed process. Gima ji penjore to wang'iyo ni future mar nyithindwa ka chal nade. Ma future education en future mar pinyni. Erokamano daktari. Wakawiyo matin kaeto wabiro duogo achiel kachiel kod twak e thuolo mar ariyo ka wan kod Dr. Eddy Odari. Kamoro moro mantie jere mar Oloo TV, odiochieng' ma kawuono wan e studio kaendi kod chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kod Oloo Mbaka. Wadhi nyime kod twak e weche go mag somo manyasani midwa ni mondo mi oketi kaachiel kod rango weche go mag duoko mabini no wuok ma klas 10 kod 2. Antiere kod Dr. Eddy Odari. Kane ok ng'iyo e part mokwongo kanyoero donje kendo bedo kod e part mar ariyo ibro yudo weche mabende nyalo konyi kaka ja Kenya. Chakaruok e studio daktari. Erokamano je. Chakimoso gando. Amoso kendo machiegni uru e chenro mar ariyo. Erokamano nya daktari. Daktari ya winjo kaka nwaweyo to nwaweyo kod weche go mag lokruok awacho ni 844 ni bende kinde moko ne en change mane ji dwaro. To sani kendo koro en change mabende koro ji dwani ochako wuoge ka ji donje moro machielo nyiri. Machielo nyiri sani uno joma olony weche mag somo wacho ni it's a pilot program. Manyiso ni en gima pod temo ng'iyo ni to ng'ikruok nyalo bedo kune te nyalo lose nade. Iparo ni maendi ka obedo implemented fully daktari to en odhi tero wa kuma chalo nade e weche mag somo. Kaparo maybe samora nya bet wrong Jeff lakini kaparo malongo to gini osechako implementation osechako nikech nyithindo modonje class achiel sani odonjo under the new curriculum. Manyiso ni ma already implementation osechakore. To emomiyo awacho ni kata wadwar kata ok wadwar gini osechakore. En gima osebeto. Koro en ani nyaka koro waketa ne wang'o mondo wapime aneni to ang'o ma dhi timore to inyalo lose nade. Emomiyo ineno ka an be kendo pod an gi luoro moro matin nikech implementation ni kanyo chakore January. Nitie gima samoro jo media bende maybe samoro ok onyiswa to kane heads ni school heads romo Mombasa to achiel kuom gima ne giywago ni curriculum biro curriculum onego bed implemented to kata gin giwegi pok gibedo trained. Mano ne ywak mane nitie nyaka sama wuoyi kod nieri ne jopuonj wacho ni pod ok ging'eyo ni so gini mondo gi download ok ging'eyo ni to gi download from where to gi download. Magi gik miwinjo ko wacho ni we are not against change. We are for thing gik madhi step by step. Nikech ka japuonj owuon
okia gima odhi timo. Yes. Yeah. Japuonj owuon ochal gimoro ma Muma wacho ni Yesu nong'iyo jolupne to negi chal rombe maonge jokwath. Yeah. Nikech osekel ni nyithindo kanyo. Tinyiso ni implement. Yes. Ti implement gimikia. Koro magi shida ma wan go. To gima waluoro ni class mosechako ni. Yeah. Gibiro tunde ka gitieko the first years makoro higni adek mokwongo gi. To kendo samoro wadhi end up ni wadhi yudo situation mopogore. Jogi no train ema kama, jogi no understand kama, joka be no winje kamacha. Koro at the end of the day there could be chaos. Omiyo as much as gisechako enroll gini nyaka koro gibeda beda ni koro magi wacho. To ginyiso wa ni gin bende ang'o ma gidwaro kuom nyithindo, ang'o ma gidwaro kuom japuonj. Japuonj sama dhi e class cha odhi timo ang'o. Kwa ng'iyo kata wach buge ma gine gigi pod shida nitie. Makata japuonj nikech ka en change mane ber to ka kora by dwe mar 9 jopuonj noseng'e ni buge mage madhi tiyo ang'o midwaro kuomgi magin negina jok makoro wacho ni kotundo January to they are geared up gidhi chako to kae ma pod wawacho iwinjo ni kia kolor sikul jopuonje kendo dhi kia dhi wigi 2 dhi timo training. This is completely nonsense. For lack of a better word. Nikech nyaka wabed jok mochanore, jok mong'e gima timo. Kenya ok en ka pinje moko. Nitie pinje ma wanya wacho ni piny ni pod biro nyaka koro wakony. Kenya osetunde state ma Kenya nigi ji. To jogi gin jok monego bed consulted. Emomiyo sirikal tiyo gi pesa higa ka higa. Ka keto mondo develop manpower, mondo develop brains, mondo me develop jok manya bet piny manya wuoyo mondo kony piny ni. To it cannot be a one man show. Mane mpende msipende gini nyaka timo. Ok wanya timo gik moko kamano. Nyaka bedie kod twak gi jok molony e sekta mar somo mondo miyo bed piny. Nikech na winja dieri gimi wacho no ero ka jopuonje ne oywak joma mokalo ka giwacho ni oyo. Unyiso ni mondo wadhi wachak implement gini wakiane unyiso ni wa download kure mind ne it was a greater concern mar jopuonje. Koro kang'eyo ni to kare odhi bet nade. An benda kia no dhi bet nade. Wan koro pod watemo ng'iyo ni to kara jok maketegi gidwa timena. Nikech wan gi jopuonje kama bende asat now gikia ni gitima nyithindo to gin go. Koro kata giwer kata gitima ang'o maybe wer be is part of the curriculum. Koro wanya wacho ni maybe the first 3 months gitieko giwer. Koro maybe ka gidhi mbele to gichako another thing. Yes. Kamano mwalimu. Daktari penje ne ugolo duoko mare to gima waneno ka Indian ni mana nyithindo 70,000 kende out of over 615,000 mano bete penj machalo kama indi noyudo alama mar C+ and above. Ma indi nyiso nang'o waserango igni mokalo ne nyalo kata ka ok adwa luongo nying school to nyalo ka school mane o register kata nyithindo 180 students for KCSE na duoko machalo kaka inyalo yudo ni jok moyudo A plane gin 120 jok moyudo A- gin kata 50 manyiso ni jok mane oyudo B plane kata B- kaindi ema ne yudo ka thin bedo kata predicate to maindi sani 70,000 kende moyudo C+ and above. Ang'o matimore? Fuo medore koso ang'o matimore kuom nyithindo mani e skul? Jeff, kodok wach penj madhi mbele kasi ka winjo malit kabisa nikech ka ne an kae na wacho gimoro ni nyithindwa ok ofuo. To gik results ma waneno ka wuok gi gin results ma kata wan gi shokwa. Ndalo moro na winjo ka jomoko chako arguments. To kendo argument no the social media. Ni chon cha ene ki yudo A3 yudo A12 ang'o. Ting'eni nabuok ma wacho to karang'o matimore ka. Nikech jogo maduoko wachon cha. Gine jok ma wacho ni progress. Manyiso ni progress is one sided. Tasika nyiso ji gimoro achiel ni ka ne ane high school in the early 90s. To nidhi yudo ni facilities ma sikunda ne nigo. By that time ne sikunda onge stima, ne onge pi, it was nothing. Ne watiyo gi teyni. Sani kidhi e skund no, stima nitie all over. Gin gi computers, gin gi internet, gin gi well equipped libraries. Koro nyaka wapenje gimoro achiel ni ok wanya chako compare ni A's mane yudo chon ne gin kia 20. Koro wadwani waduok 20 kata gibed 25. This is complete nonsense. Nyaka wayie ni there is progression. To ka nyithindo kalo penj to nyithindo ne nitie maka. Of course asika wacho ni onge ng'ama nya yie kwalo penj. To kata wan bende ok wanya mor ni wayudo nyithindo mokwalo penj. To training mar nyithindo onego factor in so many things. To nyathi ko bedo ko develop a process maber. Tidhi yudo ni relatively
ya kata ka ni kwalo penj to kwanya yudo deviation maduong' mopogore gi 2-3 years back. Yeah. To sani gima waneno ni 70,000 only above C+. Emo mi wacho ni chal ni nitie gima wakia ka. Nitie gima timore. Nitie gima wakia. To daktari gima benya korange ni deep lane kadok chien en 200,000 gi wiye mokalo. Mano pok wa include jok ma yudo E. Manyiso ni kwan mokalo malo kucho thin moingo kwan magore piny koni. Ing'eni ka en sirikal maber. To molo kaka ne penj moro penj mar results mag 2015. Mano, I mean, results mane wuok 2016 mane wawacho kama mane wadhi wayudo ni 89,000 aluf 89 kende manokalo out of the capacity mar university ma 96 probably and above. Kadine bed ni ng'ato nigi chuny, or dhano nigi chuny adier mar nonore nang'o madhi mbele. Dine wayudo report. Kendo report ni dino dhi ang'owa, dino dhi ne jopiny, to report ni dino dhi e sikunde. Dine wayudo clear report ma sikunde nyiso ni we realize ni 1, 2, 3, 4. Maka wanya improve on 1, 2, 3, 4 to wanya improve quality mar education and quality of result. Nyaka kawuono pok aneno kata na jowa mane bunge gi. Pok waneno committee ma in charge of education kata ko summon cabinet secretary gi joge mondo explain gima timore. Makata kaka sani wabet ni ero pod parliament pod gi. Nenge wacho ni ka giyie potonga magidhi kuongo go en migosi matia. To mane gima nyaka timre. Nyaka wayud report manyiso wa ni to ang'o motimore. Ang'o manotimore ka ang'o madhi mbele. Nikech e bwoye piny ka bende idhi yudo ka seromo gi parents ma bende complain. Ni gisedhi nyaka NEC gidwa appeal results. Tinyiso gi ni sani NEC does not accept appeals. Ka en gima true, ma en gima honest, ma en gima fair, why do you reject appeals? Nikech ka ema idhi yudo ka, nikech iyudo nyithindo mawacho ni those are not my results. Koro nitie gima samoro, emomiyo wacho ni nitie gima dhi mbele ma ok wang'eyo. To an gima sika wacho ni ok wan gi nyithindo mofuwo. Nyithindwa ok ofuwo. To nyaka wang'iya ni process mar education, especially process examination is a process. It's not a one event thing. En process ma nyaka bed ni en gima bedo analyzed ma kosetieko kama to wacho ni results owuok kama gima kama wayudo notimore wayudo weakness kama omiyo jopuonje makoro dhi develop ma nyithindo gi kata madonjo form 1 timuru macha. But we cannot do a program focusing on the negatives. Ma wan wasiko mani penj ni kwalo nikech ma was the whole story. Ngeni samoro ng'ato ka dwa chako destroy to chaki gi gima famous gima popular. Gima popular. To nyaka wangi kwalo penj to me is a non-issue. Nikech kata jok makwalo penj gi tundo kama ka gisedonjo universities they work out themselves. Giwuok system nitie kaka nature eliminate gi on the way. Tichaki dhi yudo ni nyithindo ma so honest kendo matimo gik madwarore cha. Ka gitundo to yudo ka they get a smooth sailing. Gin jok madhi ga mbele. Omiyo oko kata joma wuotho street ibiro yudo kata ki ng'ato penj bwana ini chal mani kwalo penj. Nikech yudo ka system nitie kaka eliminate. To nyaka wa strengthen systems. But we cannot victimize our children. Nyaka wawinjire ni for example ne wawacho ni results were always moderated. Masani tinde ok gidwar moderation and all that stuff. But gima nyaka wawinjire gimoro achiel ni resources on education are not equally distributed. Nyathi matimo Marsabit, gima timo Nakuru opogore. Matimo Kisumu to gi matimo kata somewhere in Turkana jogi opogore. Nyaka wangi nyithindo gi at that level. Nikech ma is a placement exam. Ma is not a professional exam. Ma en kata enda. Ma is a placement exam. Nikech kata moko idhi yudo ka gikalo matek e physics, chemistry, biology. To ka gibiro to they are more into social sciences. Samoro it depends kaka japuonjo train gi. Samoro ne gi japuonj maber to this was not his life. Koro placement exams nyaka wabed keen kendo nyaka wakony progression mar nyithindwa to gi mar piny. But at this rate, by the time jo new curriculum ni koro kotundo kama koro weche beyo negi, then we will have lost a lot. Kanyo nero jara malo Oloo TV odiochieng' ma kawuono wachopo e giko mar chenro mar Kuku mar Wach. Ka bende warango weche go mag somo. Bende wasebedo kod Dr.Eddy Odari ma kinde ka kinde ka wantiere kod weche mag pek mag somo to obiro mondo mi olerno. Achiel ka achiel odiochieng' ma kawuono wacho ni daktari wacho ni nitiere gima rach ma nyaka warangi system mar somo. Wacho ni pogruok ok nyal bedo maduong' ahinya ka wuok e duoko mane wuok ndalo chande to gima wuok sani. Kani tiyo kod weche go mag graphs nyisa ni curve nyaka bed curve ma normal.
ok onyal bedo curve ma abnormal ma samoro nyathini ka in janyuol to siko bedo namba achiel gi max maber to kogie klas 8 inyisi ni en ema oywagore klas machalo kamano. Mano gima nyalo bugi. Erokamano ahinya daktari kuom biro kendo agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo mondo mwatwagi kod jokanyana. Erokamano ahinya Jeff. Yes. Kendo amor mar bet kod higa manyien ni. Jokanyana magonu erokamano kuom nenowa kendo akwayo ni otieno maber, ninduru gi kwe. Erokamano ahinya. Kawuok e Oloo TV an Jeff Oloo Mbaka kod Kuku mar Wach, uritu masana.